Victor, to kendo gima chielo Victor, ema tenore gi gima Jay wacho ni, ni mana kaka wacho ni kanisa ni kama tek, kendo kama wasechope ni, aparo ni gik moko biro mana medo bedo marach. King'iyo, Jay biro nyisi, gi Nyarawila bende, ni ndalo mane watindo cha, kanisa ne nigi nying. Kendo padri kende kane ibiro abira dala mowinjo ni padri biro limou. Chieng'no idwa ywe laro, midwa ywe rangach, idwa kwany gimoro amora, jadolo biro. Ne nitiere ji ariyo mane oluori e gweng'. Achiel ne en japuonj. Japuonj dhano noluoro molo kata ruoth. Kech nodimbore, mibadhi noonge, to ng'at mar ariyo ne en jadolo miluongo ni padiri. Kata mana namba kende mar roho ni kane irwaki e wiyi, dala mimure amura bul kende we kama igoye. Ne piny lich. To law dolo ni kaka dwaro mar dhano medore to gi kaka dhano medore e piny e kaka timbe dhano omedo betie maricho. Mi gini king'iyo maber to Nyarawila biro nyisi ni kidonjo e buk mar Timothy. Mar ariyo koso mokwongo? Timothy mar ariyo, chapter 3 kichake gi piny kanyo. To Muma wacho ni ng'e malong'o ni ndalo mag giko. Gik ma kamagi kamagi notimre mokwongo dhano nobed moherore giwegi. Yes, mar adek, mar ariyo adek kichake achiel kanyo. Mano Timotheo mar ariyo. Yes. An Paulo jaote mar Kristo Yesu kuom dwaro mar Nyasaye. Andiko ni Timotheo nyathina ma ahero, Nyasaye nomiya tich mar lando ne ji wach ni osesingorenwa ni wayudo ngima kuom Kristo Yesu. Ok apani en mano. Oh, okay. Mar ariyo, ine mar ariyo adek kare achiel. Mar ariyo adek. Kare Yes. achiel. Kare achiel. Kare achiel. Adek. Yes. But mark this, Yes, there will exactly. be terrible times in the last days. Kiele gi dholuo. Kasto an koro tieko Ah, tieko. loke. Timotheo mar ariyo. Yes. Mokwongo. Oh, adek. Mondo otiek wach gini kik wabed gi Bende weche ing'e mang'eny. gimomiyo ahero ga chenro ni nikech kiwacho wacho muma to onego wang'iyo wakono fa. Emomiyo ahero adier. Donge, ohero adier, Wan ok wawacho owacho wacho. adier. Okay. To ng'e malong'o ni kinde mag chandruok nobed e ndalo mag giko. Ji nobed joma oherore kendgi giwegi, kendo ma ok, kendo ma ohero pesa. Ginibed joma Bas, bi abiya kanyo kaka iwinji kele. Mohero ang'o? mohero pesa. An katieko ka to koro an ana bishop. People will be Mar adek lovers chuny wacho of wacho niya, themselves. ginibed joma ok ohero jowetegi kendo mamako sadha. Bende ginibed joma jokuoth kendo joma owuore, kendo joma undu kendo joma ok ohero gik mabeyo. Adhi nyime jatich Nyasaye. Bi abiya matin. Kosa achak ariyo ka. Bi abiya matin. Bende gin ok giniwinj jonyuolgi, bende ok ginibed joma goyo erokamano kata joma oluoro Nyasaye. Ginitim gik mamiyo ginenore ka joma oluoro Nyasaye, to ngimagi to nonyiso ni gionge gi teko mar luoro Nyasaye, teko ma Nyasaye kelo. In to nyaka ibed mabor gi joma kamago. We aweya kanyo. Joma kamago ema yudo thuolo mar donjo e mier, kendo hoyo mon mayom yom, mogangore gi richo, kendo ma gombo ma yore yore ywayo koni gi koni. Victor, weye gi kanyo nikech Jay okwongo owinjo mumano kapok obiro nikech iwinjo kowacho ni gombo mar ang'owa. Koro dhano nigi gombo. Ma kawuono kidonjo e gweng' Victor, to kata imayo mana chi liel moro lope moro. Tidonjo gi gachi moro mbele kacha cha to in ikuongo ikwanye akwanya ma ibet mana e bath pastor ka. Be ng'ama dewo gimitimo onge. Onge. Koro nikech rem to gi chandruok momako piny. Ma emomiyo josiasa kawo advantage. Winjo ka Jay owacho ni ka sama ochiwo consultancy to okuongo omap gweng' mong'e ni dinde adi man ka. Dinde adi ma bundegi oyiech. Jodolo adi ma lepgi oyiech. Koro kosekawo gini to ng'ama to nikech jogi bende gin dhano. Jadolo ni bende nigi nyathine mane otieko sikul mamanyo tich. To kone ni a naloso gi gavana wadhi kawo nyithindo adek ka. To nyathine ni osebudho ka. Maonge tich. Iwinjo Victor. Koro kama wanie ni mana kaka iwinjo mwawacho ni gombo mar dhano osebetie mang'eny. To kaka timore mwalo e kaka timore malo. Mak mana ni koro William gi jodito mamoko gi ging'eyo kaka itugo tugo ni. Nikech jodolo gi be mana dha Dhano. be mana dhano. Koro mae kama gikie ni to sama muma penjo ni to ka mise okethore, joma kare nyalo timo ang'o? Kata obedo ni piny okethore moduore kamano, to pod wane gi ji achiel achiel makare manyalo timo ang'owa? Nyalo wacho adieri, to ok mana wacho adieri ne piny owacho. En adieri miwache titime nikech josiasa bende riek. Ndalo mane wan gi Mr. Nyango, Remjas Anyango go Tateng kacha. Kane ilemo ka in e CU to ong'eyo ka in kanyo gadier. Koro josiasa bende ong'eyo momiyo iwinjo Bosh Olei wacho niya, kanisa siemowa to kanyo bende mibadhi nitie ang'owa? Kech ging'eyo kaka giromo gi jogi gi kama gimiyogi. Erokamano, erokamano ahinya. Kapok watieko. Niloko jadolo. Dong' wawacho weche mag muma nikech Nikech gimoro wamiyi.